ma bende intiere kanyo bende kae konyo riwruoge mopogore opogore oganda mamoko madwaro dongore. Higni 60 inyalo wacho ni piny Kenya osego okenge machalo nade? Erokamano Cleo, kendo adwa wacho ni e higni 60 gi nyaka wayud madaraka, tiende ni wagunda wuogi, wewa ni koro wa jo Kenya wanyalo bedo gi self rule. Gik moko osetimore mang'eny, kendo ka sani ndalo mane wane siasa ni winjo kiwacho ni the fifth, ni wamanyo the fifth, tiende ni wasebedo gi presidents abich. To e presidents abich gi gik moko osebedo kalokore mang'eny. Wang'eyo ni Kenyatta obiro ene momiyo wa madaraka, momiyo wa jamhuri, orule wa for higni around 15. Moi obiro obedo 24. Koro weche osebedo kalokore nyaka koro sani wan gi the fifth president. Ei ohala ka weche oselokore mang'eny. Apani gima nyalo wacho en ni piny oseyawre, kendo kanyalo pime gi higni machon. Wan ing'eni wan nyathi Moi, iluongo ni nyithi Nyayo. Kadwa pime gi ndalo kaka wajo Nyayo, koa samar Nyayo, weche oselokore mang'eny ei ohala. Kata mana ei sekta wa ma wan wabebea miluongo ni mar cooperatives ni, gik moko osebedo kalokore mang'eny. Aparo ni kata ndalo ma Kibaki koro donje telo, mane time ma kata the banking sector be oduogo lokore kabisa. Piny ochako yawre, dhano wang'gi ochako yawre. But ma be obiro gi weche mang'eny nikech between time samane Moi, Rais Moi ne nie telo, apani dhano ne neno ni ngima ni yot. Ne mama nyalo ora gi siling 10 nadhi ang'iew chak gi makati machaka akel sukari. To sani magi tindo lokore. Siling 1000 mane ndalo cha ne onge, sani mano is the largest currency. Ndalo cha ne en siling 200 mano was the largest currency, but ne en pesa maduong' kabisa. Koro piny osedongo, Kenya wasedongo. In terms of GDP wasedongo, in terms of population wasemedore, in terms of technology. So gik moko oselokore mang'eny. To ma osebedo ka affect kendo influence ngima ma jo Kenya ei higni 60 gi. Koro ang'eyo ni iwacho ni kokilokori nyaka wabed ka wanyalo lokore. Be kaka ne itimo ohala chon opogore kaka itimo ohala sani. Kendo chon ing'eni nong'e mana ni ohala ne nitie joma nowenegi. But sani ineno ka ohala opogore. Chon aparo ni ka ne idhi e kor gweng' to ne yudo ka japuonj man gi duka, japuonj man gi pong', japuonj man gi ndiga. Idhi wero ka japuonj. To gima jo piny ok ong'eyo ni gima ne gero jopuonj gi ne en riwruok. To magi gima kata an kaka Chris Agunga kabedo ka e gima temo ga yalo kabisa. Kech riwruok ni en teko. Waseneno ka ji medo riwore. Osewuok e jopuonj, osewuok e sani neno ka thoth jopiny ng'iyo ni mondo riwre ji odonje biashara, ji ong'i gik manyalo dongo gi mondo gimbe gidongi kaka piny dongo. Erokamano ahinya Chris. Mana kapok adhi ir Charles Wasonga mano e studio bende okinyi maka